Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni, jatend piny Migosi William Ruto ne otelo ne oganda jo Kenya e dhialo nyasi mar 60 mar odiechieng jotich kata Labour Day, nyasi no mabende nobagi e alap ma Uhuru Gardens e boma ma Nairobi. Jatend piny osingo maneno ni jotich mabende yudo osara matin omedo osara kod atamalo 6, mano kaka ne osingo e nyasi machal kod mano higa mokalo. When we agreed to enhance pay by 6% last year, there ensued a debate, and some of the employers have not implemented the 6% we agreed on last year. It is not right, it is unacceptable, and I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year, and to quickly embark on the exercise to put together the next agreement so that we can take it forward in the next time. Jatend piny bende olero ni kony ma bende piny Kenya yudo kowuok China ne gedo mar reru mawuok Naivasha nyaka Malaba ok en gowi kendo temo kar nyalone maneno ni gowi duto ma piny Kenya ni godo odok piny. Nilikubaliana na watu wa China. Wakati nilienda China, pengine watu wengi walikuwa wanafikiri tumeenda kukopa madeni zaidi. Hapana. Tulikubaliana ya kwamba tutajenga barabara kutoka Rironi kwenda Nakuru baadaye mpaka Malaba. Lakini sio kwa madeni. Hapana. Tutajenga barabara hiyo kutumia investment. Vile tumejenga expressway kutoka airport mpaka mjini Nairobi, hatujatumia pesa ya serikali, na hiyo pia tutafanya hivyo. Hata hiyo reli tutatoa Naivasha tupeleke mpaka boda yetu na Uganda, vile vile itakuwa kupitia kwa barabara ya investment, sio kwa madeni. Kwa sababu nimesema ya kwamba lazima tupunguze madeni kwa sababu inaweza kuharibu nchi yetu. Jatend piny bende olero chenro mag dongruok ma sirikande oseketo kare, sekta mar pur, sekta mar ohala, sekta mar thieth kod sektas mamoko. Bende ne ochiwo ler kalure kod chenro mar gedo mag ute ma nengogi ogonyore. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli ogoyo erokamano ne jatend piny kuom yore nyasi ma dhialo odiechieng jotich kata Labour Day. Atwoli ne okwayo jatend piny mondo ne ni jotich ma bende chulo osara matin koroni to omedo osara kod atamalo 6. And there is no any time His Excellency the President has announced the year salary increase and then it becomes a subject of debate. So anybody frustrating ratification is frustrating your government. Anybody who doesn't want that 6% you gave us to be fully implemented, he's not frustrating workers, but he's frustrating the government. Excellency, we have a problem. Let us also ratify ILO Convention 190 to stop both domestic harassment and violence at workplace. You need to talk also to the Federation of Kenya Employers. You are our person. That when you gave these workers 6%, to date is not fully implemented. I'm telling you for free and for sure. Ewi wach mar chal marach mar boma ma Nairobi, Atwoli wacho ni boma ma Nairobi nyaka bed boma man kod picha maber kaka bombe mamoko e pinje maoko. Atwoli bende osiro kang' mar kodisha kembe mag sukari e pacho kae kowacho ni kembego onego kel ber ne jopur. We support also, Your Excellency, the issue of leasing our sugar industry. They must be seen producing sugar for our own Kenyan, for our own consumption and export for purposes of creating employment. We must support you so that we can be able to create employment. Bende piny owacho oseketo chenro makare ma chwalo ne jopiny thuolo mag tije maromo 500,000 e pinje maoko. Jatend migawo mar Labour Alfred Mutua owacho ma e kinde nyasi mar dhialo odiechieng jotich kata Labour Day. The Ministry of Labour and Social Protection is on steroids to ensure labor, which is one of the 4 factors of production. We are embarking on various areas of providing employment to our people. One, we anticipate that we are going to create over 500,000 jobs
overseas, and we continue to put in place measures to ensure safe and orderly and regular migration and mobility. We have started dismantling cartels who had controlled this space for years, and we will continue to do so despite their theatrics. Jotelo mopogore opogore pod medo chwalo ote mag lit kod kuyo ne anyuola, wede kod osiepe mag mosenindo Charles Ong'ondo Were, jaod bura ma Kasipul, ma bende jonjore nonego Otieno Manyoro. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne otelo ne jotelo mamoko e kaunti ma Homa Bay e oro ote mag lit kod kuyo ne familia, anyuola, wede, osiepe kod jokar chung' bura ma Kasipul kalure gi nek makoch ma bende notimne jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were, Otieno Manyoro e boma ma Nairobi. Bendo odiochieng' ma kawuono jotelo mopogore opogore noyuore pare makarin mar chwalo ote mag lit kod kuyo ne familia kod osiepe mag jaod burano. Kuoke kaunti ma Homa Bay, Ali Abich miwaler mathoth ewi wachni. E ote mare mar lit kod kuyo ne familia kaachiel kod wede, osiepe kod oganda mawuok ka chud bura ma Kasipul kaluwore gi nek makoch mane otimne jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were, Otieno Manyoro e boma ma Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne okoni nek mar Were ma jo Kasipul kaachiel kod oganda jo kaunti ma Homa Bay jatelo manuchiwore matiyo ne jopiny ka okwayo kwe makende gi kindeni kendo jiwo bad migawo moro bile pachoka mondo mak jogo manochano kendo chilo gi magina jaod burano. Akawo thuolo ni mar oro kuyo na makende ne jo Kasipul gi Homa Bay County mangima to gi Kenya mangima kuom wecho Honorable Sir Charles Ong'ondo Were ma be osiepna mangita gi del kendo supporter na kendo wasewuotho go e siasa. Adwa jiwo jowa ni wabeduru gi chuny motegno. Nek monek kuom chumbe ma Kasipul en gima ok onego timre ne dhano. Jomonego Mheshimiwa Were mad kik giyud kwe, to jo arita kwe warito mondo miwa report jonek monego Mheshimiwa Were. Ote makamano bende ochiw gi jalup gavana e kaunti ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga ma bende Were nokawo telo kuom yiero mane otim gana kod 17 kane okoni obila mondo otim nonro mapiyo mar mako jogo eko mane ochulo gi magina monego jaod burano. Bende jakom ODM e kaunti ma Homa Bay Hamilton Orata ne oro ote mar lit kod kuyo kaluwore gi nek makoch mane otimne jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mane okoni ne ochiwre motegno tiyo ne jopiny e kachud bura ma Kasipul kaachiel kod duond bura mar ODM. Atimo kuyo mos makende ne familia mar Mheshimiwa Ong'ondo Were to gi jo Kasipul ma nyochung' ne gi od bura maduong' kuom wito ngimane apoya nono. Watimo mos kendo ago mos ahinya kaka chairman mar ODM ma Homa Bay County Mheshimiwa Ong'ondo Were nyo secretary wawito ng'ama ratego kendo nyotiyo ne party gi chunye te. Wakwa sirikal ni onon gima timore jonjore makamagi nyaka kel mondo chung'ie doho. Ka jotelo mamoko moting'o jatend kweth manok od bura Junet Mohamed, jaod bura Mandhiwa Matino Owino, nyawadgi makarachuonyo Adipo Kuome, jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo, Peter Kaluma ma Homa Bay Town, jaod bura ma Kabondo Kasipul Dr. Ivo Bara, Dr. Lilian Gogo Marangwe, jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo, e kind jotelo mamoko nde oro ote gi mag lit kod kuyo kaluwore kod nek makoch mane otimne Ong'ondo Were. We have nothing much to say. We have lost our colleague, Honorable Ong'ondo Were, the Member of Parliament for Kasipul, and we would like to take this opportunity to condole with the family of Honorable Ong'ondo Were. Magitimore ka jagoro mongirore e migawo mar rita Dr. Raymond Omolo mane lose kar kano ringre jomotho ma Lee Funeral Home Bure Nairobi ne okono obila dhi nyime kotimo nonro matut kaluwore kod nek mar jaod burano. This is a very tragic event that has happened this evening. I have had the opportunity to engage with officers in government. The Inspector General of Police is here, the DCI is here, the Regional Police Commander is here. What we have a preliminary report of what transpired, but investigations are ongoing to establish what actually happened. I want to also convey condolences from His Excellency the President. I spoke to him when I was coming here. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, yan Ali Abich.
Wadhi kaunti ma Migori kama wayudon jodak ma South Kamagambo location ni sub-county Marongo ochwalo ng'ur margi wi wach mar bugni mabende okoume gwengego mabende giwacho ni oseketo ngimagi kama rach mokalo ni mar bugnigo osekelo nyaka tho. Kakoro gikwayo piny owacho mondo osund joma ne okunyogi mondo dingi. Ywak mar jodago biro mana juma achiel tok kane oseyud ringre japuonjre moro mar skul primary ma Kikonge ei South Kamagambo mabende ne olal chieng' tich adek juma mokalo kendo ne oyudo ringre ne kaleo i bugo moro ma okouma e kar kunyo mula moro e gwenge makono. Ruoth ma South Kamagambo location David Onyango owacho ni japuonjre no ne olala chieng' tich adek juma mokalo kendo ne oyud ringre kaleo i bugo moro ma okoum chieng' tich abich juma no. He went missing on Wednesday and I think by Friday his body was discovered in a quarry, a major China extract maram. So this rainy season left pongo kanya and nyithindo wetende manote go balemo nuango the body kanya. Now okutang was waginowach weche mang'eny nikech apparently the team postmortem mondo ng'e boy drone kata ka nentiere any other cause of death. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Sirikal owacho ni pok ochuogo suru manyien e chik mar omenda ma higani kolero ni okang' makamano en mano ma duoko piny nengo ngima masani ni malo mokale pacho kae. Jatend migawo mar omenda John Mbadi owacho ni piny owacho chuogo chenro mabende biro kelo fungruok ne jopiny ka ogeto duoko piny bajet ma higani kod bilion 130. Chikno ne opedhe od bura mamalo odiochieng' manyoro bang' duol mar migepe puodhe chich ariyo jumani. Sirikal bende chano duoko piny bajet ma higani kowuok e trilion 4.3 nyaka e trilion 4.2. Mano ema biro kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi. Tudri kod James Rabala koromo sa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Mimi aneno kaya wa moko berna Nyagi juta loro adodoga misi tosewe Nyagi pada nyango ninwe uwene Nyagi mweti miwa inda Ida di sumkoi Oso na jona kan lewi di musie kuna Tinyi balozini ojanora Mama nyagi mili ni usomu kukonge kiso Ngala nenirie kumaseni kale nyakape Zimbabwe nisome zaku kaperika bende Ichaki duke Kenya iri wogini duto Sekretari siya maendeleo ya wanawake Junyila kiengi mondeli kiyeni Wondo duto pakini konyogi arambe Kendo gilu giduto ni mino kondo minwa Giduto morta na kichungi dumoga kizungu nyaono Eseri jakube, yusifna, ano derep made Ahoro ni mos Abonde nyako molo nyapap ndege nyanyo bombe Nyako tiendo sulini sunge pinye kodigi
Azungi nyeki ida odinga bende mirbe. Nalegi loyo mono mo ibo kotori kumiere. Aluri yuru kuru gachingo kil nyarkano. Mami chungi mara jose akaunti oreri. Aluti nyina yuni juni ge ananya jo ibo. Ine mitidelo di bodinga wonyage. Ine mitamora kendo mitya okuguru. Azungi mina yuak nyalegi ito parotewe juta. Iya tamka nyur puro ayo siapuna. Musuno kiskunya mira. Kira mudonga. Mababagi. Agoyo ero kamano. Nalara yanikonya kapinyi koda. Aluso que posare ya que tonindo paronega. Teoda canarwe yotoni ni chungoda. Mami mi apesa mi koayo algoya kosiepna. Azuki yuradi na mafi europeo galagala. Ibu maso simite kosi me pinyo ngere. Azukura mpuwe okodonga yo bende pori. Adobe ya komenya gime yo kwiri bende poyo. Rotili no yo giye no kumudo ke poyo. Namulali pori magitewe bende poyo. Junyi mwana diera itega konyo yimato. Alamoni nyasayo merida lomoni konyo anyayo. Agu punya dori. Mbro yuri nyisomba. Uso no nyango. Mabu injini